Kantimi nyalo bedo. Bonyo jasakwa, jakowak. Aparo ni issue maduong' ahinya ma aseneno kaka ng'ano molony e weche mag telo en nitie gima kizungu wacho ni threshold of public, ere kama onego wagike kata kitimo public participation of a national dialogue of this kind. How ere kaka public participation will be enough ineno ma jopiny wach ni waridhika ni koro time maber. Nikech kani winjo spirit mani wuoyo godo to Professor Nyo wacho ni kata rais beno wacho ni wadwaro nwa dhi kuonde ka kuonde mondo wawinj pach jopiny. Seche miluongo pach jopiny go nyithindo are there, joma dongo are there, joma ong'ol are there, jo religious leaders are there, kata jo Kristo gibe gin matie kanyo ineno. Omiyo onge kata it's kizungu wacho ni Bonyo is not being pragmatic. It's not practical. Ni nyalo kao ni skunde duto 22 million ni ioro negi insha. Ja baby class odhi wacho insha mane siepa. Na ja baby class just listen. Ja baby class ni masani jaigni adek in 30 years mobeta di jaigni 32. Mane nyathi madwa question vision 2060. Kendo bonyisi ni pacha no kuwinji without even thinking ni how old was I then ineno. So onego wabed a bit practical. Ni gima wacho ni is it even possible? Umi wacho ni then what is the threshold of public participation? Kapok wa castigate leaders, kapok wa castigate gimoro nyaka waye ni what is the threshold? Threshold ni framework mwatemo wueni ni ere kaka gini nyalo bedo conducted maber. For me ka wach ni nyalo chopo ne jopiny kuonde ka kuonde, maybe not in each and every ward, but in each and every constituency. There is a forum, moketni, jionego wuokacha, in the 91 constituencies across the country. Tibo yudo ni wach ni ochopo ne jite, pach jite okaw maber, nikech wabo yudo representation from those particular constituencies. Matina niya, jobondo yudi, jomani Turkana yude pachgi, jomani Wajir yud pachgi, jomani kuonde ka kuonde yud pachgi. It is not possible ni mondo wach niya ni pach ngato ka ngato 58 million of us we submit a memoranda kaka Bonyo temo wacho ni nikech kidwa ni 22 students ondikinsha to the 36 ka to don kanye gin ngama dhi winjo pachgi gibe karantie pool moro monego wandike wa submit a memorandum moro tasi nyisa ni ngadhi somo gigi. You are talking about the cost implication ni onge cost kanyo. Cost will be there. Nikech jomadwa analyze gini ni ngamo setimo research. Maki se do data, ise collect data like this ones will be data. Kore dwa somo gigi mondi winyi ni am. Pas Joyce ni gi pach Bonyo gi pach Rachael ni. Are they in line? Are they in sync? Or Rachael to wacho nango asindiko mar Rachael ni ka indiko mar Bonyo. Koro jomora aligned to Rachel's thoughts are here. Those people are aligned to Bonyo's thoughts are here. Asi wacho ni mae pach jopiny kalure gi joma ng'eny motimango. That is Joyce angad Rachael ni matin. That's a bit. So and gima ber ni inyalo tigi skunde. But how practical is that? Seche mi reach out to schools. When are you going to reach out to nyithindo mok this school? How are you going to reach out to the other millions of Kenyans? Magina gina kuondegi mag teach. Makata election emoluongi, which is a national course. Mangato kangato nego participating amuse chopo 18. Tell me you don't hear. Even out of the 20 million registered voters, only up to maybe 15 million votes. So what happens to the 8 or the 10 million? Is it that they just chose nigi ngibete dala? Omio as much as wanyalo gombo ni pach jopiny duto tote mrenadi owinji oken gima is what is possible. What is possible, Kara? What is possible is just having dialogues within the constituencies or ward levels. Mondo wayud representation from the grassroots. Mane gima an kaka pacha nyisania mae enyo achiel manyalo konyo ganda. Mar ariyo, we have churches waduto at one given point. Jidhige kanise. Magi gin discussions mwanyalo kata kao
e kanisa. Udhi kacha to padri wuoyo to nyiso jopiny ni sirikal paro kama uparo nade. Ineno to ka nitie ng'ama nyalo collect that data, once again it is collected kendo inyisowa ni gini kosebedo collected submit kama, but it is not possible ni we avoid conferences. It is not possible ni we avoid such meetings of seminars nekech kata seche mikao public participation itero kata mana majo at Siaya county level ni ntiere bill moro magidwa yudo pach jopiny about to nyaka ngi have a small conference